sirkal ma bende kuom kinde malach sani osebedo kodistuo kar kae dok ne pod ok omiyo pek ratiro mag oganda ahinya jogo manigi ratiro mag bedo gi rombe kod jogo matend rombe machalo kamagi moneno kachiel ma Kitengela okelo lal mar ngima. Mokwongo Cleophas adwa chako ka ako kuyo mara kago mos ne famili ma owito wuodgi. Ok en gima yot wito a member of the family. To kendo akwani mondo Nyasaye mondo oket chunye kama ber, to at the same time omigi teko mar walking through tragedy ma gintiere. Mar ariyo en ni ja Kenya kata dhano ok onego owit ngimane, especially e yo moro amora moko luwore gi chik, to kendo kaponi oganda romo. Ratiro mar romo mana kaka Oscar kod wakili osewacho, en ratiro mantie katiba, kendo kaka jo Kenya ne wagore ne kendo pod wa champion ni jopiny nyaka bed gi ratiro margi. Wageno ni investigations ibiro tim kendo the cause mar gima ne otimore Kitengela ni nyalo bedo clarified mondo kaponi nitie kama ng'ato nyokethe to mondo action obed taken. It is important mondo investigation otim mondo wami thuolo, kaneno pichni manyowuok kanyo tiyudo ka nitie different stories mawuok. Nitie joma wacho ni chalo gima tiagas manyo okungo wuok, nyo en tiagas ma ng'ato mo release within the crowd, machalo gima nyo dwa keyo crowd no. Jomoko be wacho ni joma nyo release crowd nyalo bedo ni gin organizers mar romo ni, mondo ka giseloso mondo gi present image ni police noketho romo margi. Mar ariyo nyalo bedo ni Kitengela ng'eni en kama osebedo gi tulo mang'eny, miwacho ni kata group miluongo ni Mungiki ng'enye. Nyalo bedo ni gangs mopogore opogore mane kuondego nyalo bedo ni nyo yware gik siasa ge yudo ni ji yware samoro ni ng'ama otelo, ng'ama provide security and so on and so forth. So wa hope investigation ibiro tim to ng'ama oyud ni no oketho chik, action bedo taken. But as we do that, it is also important mondo one kaka oganda sama wa exercise ratiro marwa mar romo, to make sure ni waluwo chik, kendo waluwo chik in a way ma protect nyaka ratiro mar jomoko kata jomoko ne bie burano. For instance, iwacho ni kama raticha chakore kama mari rume. Omiyo kang'iyo bura manyotimore Kitengela no, tiro ni ok otimore stadium, nyotimore ndara e chiro. To ndara ni en apart from being ni en kama ji time ohala, en be ni international road, Namanga road magolo ji Tanzania kakelo Kenya. So it is a very busy road. Maka always kede kanyo tido kantie jam. So it is important mondo jo siasa mondo wa discourage from this idea ni sama gidwa timo romo to gidhi e chiro kama jomoko time ohala, to gidhi e ndara kama gigeng'o ne jomoko ndara, because through that ema cause confusion gi ema lweny wuoke, ema samoro police be mondo o protect ratiro mar jomoko madwa timo handgi, jomoko madwaro ni mondo wuothi nyalo push gi ni mondo timuru piyo mondo wuogi, and the process lweny nyalo wuok. Some people also say ni police ni mabor gi joge. To what then happened then ni jomanyo wuok katia gas ngato nyose wite a crowd to koro kijende mane kanyo respond ba police gi kidi. So police was defending themselves. So I'm hoping the investigation ibro team mondo ma otimre. But at the same time what them discourage jo siasa ma temo odwa not push the limits between rights mag jopiny mondo ket jopiny kama jopiny bro gore gi police mondo through that gi yud sympathy. Nitie buku mana somo ma ng'at moro mane jalweny wacho ni kidwaro ni mondo jopiny oluwi to nyaki thugi gi sirikal. To the way ma thugi gi sirikal en ni nyaki ketgi kama gibro gore ma remb japiny chwer. Kare japiny ose chwer
to mirima biro mako jopiny mondo jopiny omed gore gi sirikal. Wakili Nyamori, mana gima wacho kar kae. E higa mar 2022, jatend piny Kenya William Ruto nobago kampen mare ka ouso ajenda mare mar Asla e chuny boma mar Kitengela kama ne Sifuna gi ne odhiye. Obedo ataro mar chik karang'o bedo gi rally abilacha kama oganda ntiere kendo apaya machalo kama. Osebedo practice ni josiasa go bura kama en chiro gi ndara ma ji luwo. And as I'm saying this, okawach ni nitie josiasa makoni kata makoni matin. Nikech Ruto nokogo gi tear gas. Karonge ngama nodhi gi tear gas kama nitiere. No. Ingeni okawacho ni tear gas kiwinjo maber, awacho ni tear gas manyo wit moko ka winjo ka somo gik manyo timore. Be kaneno pichni mane kanyo, chalo gima nyoko wite gi police. But in any case, what I'm saying ni it is not right. Kata kapo ni President Ruto no team 2022 does not make it right. Okay? It is important ni josiasa kadwa go buch siasa. To gidhi e pap kamo owe mondo ji obedie mondo giwe jomoko bi obed gi ratiro gi mar movement to gi ratiro gi mar dhi ohala gi ratiro gi mar tiyo tijegi. Okay? And it is a culture ma wasebedo ka wamiyo medo bet. Is a culture ma onego wa avoid mondo wa avoid stampedes ma wacho ka ni because of stampedes iro ni kada mama modhi e chiro ode uso mano mende to koro ni onyone gi josiasa ma motur kato tho to eno ka ene gir siasa no. Erokamano ahinya. Nitie duol mantie kar kae mar United Opposition mane nying ma giluongore ok ni gin girom nade. United Opposition kae moko seke okay. Wawinyane duol Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua kod Lange mane gintieko Nairobi ka odiochieng'no manyoro o package manyo duonda